achiel kuom jogo eko ma bende odak kod tuo mar ringa mar remo to Eunice iluongo ni warrior mago iwacho ni jo roteka ratego. Eunice mana kinyalo mana nyiso sigandi kaluwore kod tuo ma kama ichak dwa gi hiki in thuolo. An gi ni 44 Prangwen gangwen toki chal kata Prangwen gangwen yes kendo no yudo tuo ni ira wuonwa gi minwa notera ma opima nan gi 8 months Gada. To na wan ji adek e familia wa man gi tuo ni nyaminwa maduong' en carrier koka laktar nosewacho to ibro yudo ka familia inyalo yudo nyithindo 3 moko 5 moko inyalo yudo kata nyathi achiel moko be ok yudi koro koka daktari biro nyiso ji koka malaria gi tuo ringa are connected obro nyiso wa koka nikech gima sefwenyo wazazi waerore to wan ka nikech ndalo mana anonyuola ji nokuwo wach tuo ni nyithindo ni pandoga kata familia ji matin nong'ega ni atuo koro ji wacho ga ni tuo ne cha to sani inyalo yudo kata familia moro na nitie carrier koro iyudo sani en gi nyithi nyimine ga moko koro yudo nyithindo man gi tuo ni koro ndalo mana anabedo koka nadongo no take a lot of time kapok an koka Eunice I accepted na accept koro ka achopo teenager koka wacho ni koro mae tuo ma an go to nosenyisi ni ma en tuo ma timo ji nade maning'eye koro nikech pile mama nakwera ni we tuga inya onegi yue modh pi tug matin kiki donje swimming pool anto naeroga donje swimming pool ahinya to mano nen trigger ga a lot of crisis kana dongo to koro biro miyo kadhi school kata dala adek seche moko week achiel seche moko dweche adek an mana hospital koro daktari nokong'e ni ang'o matima ong'eyo lakini ok onyal nyisa ni onego kikitim kama okibidak ichop kama daktari nokonyisa mago an mago abira yudo koka asechako wach timo advocacy kokinyisa ni jini kwero ni okinyal reach certain ages an nokokwera mano kito wacho no kichop higni 18 sani nitie jok ma odak nyaka 100 Kenya kae anyalo wacho ni the oldest Aseromo go en 70 years koro kik ng'ato wuondu ni tuo ringa ni biro miyo nyathini ok dak koka chon koka Peter osenyisowa kae ji dak mang'eny nikech sani nitie research mang'eny madhi e wach tuo ni chon nimiyowa mana yedhe 3 nimiyaga yath mar rem kendo nimiyaga folic kendo nimiya yadh malaria to yedhe gi adongo go pile ka pile nyaka imuony sani gisemedo yath moro miluongo ni hydroxyurea koro yadhno ema konyo jotuo ringa kata ka en yadh jo cancer pod okonyo jotuo ringa nikech kelo gimoro ma daktari biro wacho omedo wa fetal hemoglobin makonyo wa dhaw e dendwa nikech denda dhaw ga pile ka pile nikech wach sickling tuo ringa go ka bede e denda pile ka pile nikech kata remba ok nyal dok koka mari iluongo ni cycle mar remo e del kao ndalo 120 to wan makao between ndalo 10 kata 20 koro inyalo koka del tiyo mang'eny nikech wach remo to kendo dendi kao remo gi oxygen to seche moko koki yudo remo mang'eny ok ionge oxygen mang'eny e dendi gima timore
body organs chako fail. Koro yudo chako yudo gik moko koka leg ulcers, AVN, gik moko kamano. Angeni bro bedo kilero no matut kata kamano daktari